Wazo puonjo theory. Ok timre. Koro in bende kia ka ni wiyo moko, ok ni wiyo moko. No, kwa nyalo wacho japuonj wiyo moko, japuonj nokia. Japuonj is advanced in age. To in ming'eyo TikTok ni. Ke TikTok donge ma ji nitie. Koro kipuonjo marketing to kipuonj TikTok. Ere kuma wang'e dhiye. Mak mana kanyo Jagero daka thul makene mondo modhi break matin kang wadugo rodhi somo kacha ote mag janeno mokete Chuny Onagi TV kendo war kende kachiel kod Jagero ni krom gejwang mabende kurwago gono mbaka kane ngeni kojo bokacha bende chieng' tich abich Jagero ni Kisumu kandie. Yes. Friday. What more political headache with live audience. Wachamo siasa Ruto at 3. Ang'o mosetimo to ang'o modwa ni mondo watim kapok otieko. En two term koso one term. Koso en half term. Ise choke nade? Ha? Ber. Yes. Jibiro. Jibiro ba. Kero gajan kete mana kanyo dugo bang sama chuok. See. Joluo no gongero ni atunga mayot emiyombo godo koth. Ma emomi wakelo ni kacha Chuny Onagi TV Adundo Jaluo. Wakelo ni chenro machalo kaka Duond Onagi, ma en chenro ma yango gigo mosebedo kamulo ngima dhano, weche masako ita, gino mabende mulo Adundo Jaluo. Wan gi chenro mar Onagi kod ohala, ma en chenro bende wakelo kacha jogo bende koro timo ohala mopogore e chuny boma ma Kisumu, chuny boma ma Migori, chuny boma ma Homa Bay kachiel koda bombe mopogore mondo mi gibi kendo gi twak kodwa ni to en yore mage bende koro ohala inyalo chak mondo mi odhi maber. Wan gi chenro mar aguch siasa mokolo kata chakre chieng' wuok tich nyaka tich abich sa 11 nyaka sa 12. Ma en chenro mokolo kacha jotelo, jo siasa kendo watwa kodgi kanyiswa ni to ang'o gima gisetimo ne oganda, ere kaka gise mulo ngima dhano, to en ang'o mabende degigom timo ne oganda. Chuny Onagi TV Adundo Jaluo. Machiegni kendo nyakrom gajwang kamoro mara mitiraro kikende telono mara Rio telono mogik mabendo wagomba kakande kachiel kod wuod Luo ma wuod Nyakach iluongo ni Jagero nyakrom gajwang wuo mabendo go bukacha lakini otamre ne en wuo moko somo. Engene sa mochno kisomo to tir ngat moko dhi adekero ento wachno karano timo. Lakini asomo matin. Ka Jagero ko somo to karanan ka. Asomo matin. Asomo wacha na asomo matin. Asomo matin. Kapok asomo comments mag members mabende koro watch kadi monda penji gimoro ka. Yes. Nyakacho golo kacha ruwidhi mopogore e paw siasa ne. Ineno ni ng'ama dhi kawo kacha sit ma Nyakach. Mano MP. Kacha takia gudumera. Ni analyze gini gi malo Jagero. Nyakach kama interesting. Nyakach kama interesting ma gik mag gidwa time moka ng'eyo. Ok ang'eyo gima gidwa timo Nyakach. Nikech Nyakach mokwongo onge pi. Nyakach mokwongo nderni richo. Nyakach onge osiptal maler. Papunditi kata Panadol ok de yudi. Pinywa nyungu na ng'o motimore. Kata Panadol ok de yudi. Ang'o manitie Nyakach? Nyakach chieng' rienye malich miwuoro. Kech lich Nyakach. Bing'e gima timore Nyakach? Akia. Nyakach ji chamo mana rungi gi ngumu lunch. Kato ji chamo alot
gotieno. Kech ng'eny. Kech ng'eny, pi onge, sikul bende, sikul to government, national government temo. Osiptal onge. Koro kipenjo jok mosebedo kanyogo, Ojwang Komburo nolosonwa pi 1980s kadhi rumo. Nyaka sani ong'e mosechako kelo pi kanyo. Koro jok mang'eny miwachoge, ng'ati moro ma Janyakach miluongo Musiep Raila, miluongo Odoyo, noba gi Raila Nairobi biro retire. Onge gimotimo. Sani wan gadoma gimosetimo. Kiawa. Koro sani nitie jomamoko bende mowuok matendo mabiro gi ng'eny starely. Ok ang'egi kata gi nying. In ipane ng'ama nyalo tero Nyakach malo maber? Ok ang'eyo. Ng'ama nyalo tero Nyakach malo pok one. Kata ma AI kuodho. Ok aneno. Jibiro ga kura. Ne ODM. Ok ODM teme kone kura. Bitero ga ji Luoland ka. Kositero chama. An ok aneno. Ano ka ji go kura? Onge kura megoyo. Ok en na tik nyaka tung. Ka wuod bondo se biro gwedhi. Tidhi adhiya. Bende onge gima chandi. Nomination ka matek. Kisekalo. Nyalodia. Koro bende ok ochuno ni nyaka iti malich ni wach ni jini idhi kunyo, idhi puro, kata idhi keto yawo. Iwacha ni igona campaign malo. Kose mi cheti. Te kaka gine. To ere kaka Nyakach ok ber to Kisumu Europe? Kisumu Europe mane? Kisumu Europe mane? Jagero kinedo gichopo Kisumu kineno. Kisumu Europe kanye? Onge wach. Onge wach nani? Kisumu Europe. More needs to be done. Like what do you think should be done? What is missing? In Kisumu, manufacturing and entrepreneurship. End use ng'eny Kisumu ka saidi. Tonge gima ge konyo maleo maler. End use niga agenda gi. Dwani mondo sirkal mar county. Mondo take things in their own hands. To fix the county. To which mag NGO left, right and center. This is the biggest concentration of NGOs in any part of this country. Nyanza region. Yes. Amoko kiangoa, jo lupo, jo kiangoa, ng'eny thoroughly. What do you think so? Ng'eni kama NGO ng'eny kech ng'enyes kabisa gi dhier. Ng'ia kama NGO to poti kech ng'enye. Molo koro Nyakach saidi. Nyakach to kia hapo kaneno ge. Dogi wacho ka gitino mana kangumu. Kech ng'enye kabisa, Nyakach kech ng'enye ahinya. Nyakach kech ng'enye sana. Ing'eni dala kan wadongo bwana. Ni nyalo kapiny tek. Unyalo dhi ng'weto. Matednu mocham gi kuon. Kapiny tek ahinya. Inyalo tednu tong. Mucham gi kuon gi chumbi. Iwinjo, ka tek ahinya to gweno ne minego. Chon kane tek ahinya to dhiang' moro tho. Sani dhiang' onge Nyakach. Sani tong' onge. Gweno michama tong' michama ni onge. Ka thuolo makende mondo kora som ote mag janeno mara nyakora mag Ojwang machiegni wan kande kachiel kod Jagero. Wan kande gi comments ng'eny ka. Wachage kone kandi wan ka gi Jagero wacho ni Kisumu odagi ni Kisumu Kenya Europe. Wacho ni eno koneno ne. Wadho kai wan ka gi Nyariro Dickson karibu sana wacho ni basa sema ole chenro chwalbadi mos na window mose kata wan kande gilongo ni Madam Presidente Liston supi mako ching all the way from Switzerland. Walongo ni Madam Presidente. Nyako machunye ler kabisa nyanya era maluka. Adieri. En loka. Okay. Upenja kani to uchaku sadi. Program ringo ko sokringi. Okay. Wache ne Onyasa Jaluo ing'eyo gi comfort zone. And that is. Mano Onyasa mane. Yendo chonga neno. Mera tiena matino yo gado ne mo nyini nena kwa internet. Inaweza ngade gi malo. Ya madak tu nyina no vigi long. Swagro nyaka ngeni Jagero. Kanya sa. Na nyisi ni ma port city. Ma holiday home. Wan ko biro katwa biro madho ginene soda. Gineno mond luo.
Wale kana rewi kono gwa chini mo lobe kabisa. Kapisa. Wije mate. Kanwa tang mani keche yo wulo jo mangenyo ngo gwalo. Yes. Tingeno gwalo ne bende also form parts of attraction. Ber kabisa. Right. Gwalo nyakaba. Right. Kisumu kan liet maliet. Billy Mboya chone mano wuod nyakawa. Then wan ka gi Jagero mano soliste, guitariste madung kabisa. Kisumu ka. Go guitar. Gwelo Kisumu. Gwelo Kisumu. What music band? Okay. Ma akena kelne go Friday. Toko kilo ogonwa. Gonwa rumba chen Friday. Ogonwa gimo donge ginene director maro nagi e winjo waka. Koro konywa sponsor wa. Director maro nagi nika. Do yana rumbi gigik mabo. Urumo. Kelo matunda ka. Gise yuko jamna. Wan ke. Gise yuko jamna. Jamna ne tak yuko mandi. Hey. Yuk nogo mati. Kage longo ni Charles Twanga wachoni mwalimu Charles Twanga from Nyamira County. Karibu sana. Wan kage longo ni Kondire Leon. Wachoni mosna wood nyakachno. Kaito lizo supi mako chenya yaro wachoni Steve James. Mitu kunye maji winjo maber kabisa. Kaito wan kage chaka somni moroka. Wan kabindegi Ankage ilongo ni Collins Onyoka. Mano would kibigori modak America. Mano daktari. Wachonia, there was one good guy Ken Oduor Janyalonya in my school at Olembo. Mano used to advise me as a Form 1. Advise me as a Form 1. There was one good guy Ken Oduor Janyalonya in my school at Olembo. So Olembo? Yes. He used to advise me as a Form 1. Very good. Mago jogeka. En kanye? In America. Uyuk na jamna. Waken number. Waken number. Slide DM bro era. Ay. Katan kage malaki wode nyar kana wacho niya Mozna Jagero wudala. Mabe obila. Obila. Senior sergeant. Nyegi matemore. Penyi pesa ng'eny. Waluoro mana DCI gi KRA. Ilero raga. DCI gi KRA. KRA ya duki diere. Kabisa. Oduoko rovi e diere. Manya lotero nyakach malo mopogore gi Jagero pokoyudi. Ber kabisa. Jagero kosinte gimidwaro nyakach. Onge. Ino ka ndenia fuchi dhi dwaro komoro ka. Adwaro dhi bedo MP to kadhi bedo gi ODM. Wano election madhiani. Hey. Idhi vai. Yeah, but nyinga oka gol pesa. Kijinga kau kidwaro gewe. Gibo no kono ge onge. Wachna kichiu wan. Onge. Ana onge jamna. Yeshua ne dhi kau gini monge jamna. Ana de adea donge. Wuti ka yuke. Nyaka basari. Jogo loya. Tiwe lela. Jogo loya. Kaju pie metek. To Jagero nyiswa bende sama kodwa ne dhi chung nyakach kacha cha. Ang'o me wacho na dhi chung. Ang'o me riamo. Chunga mo wacho dhi chung. Donge malako wadu wacho ni dhi chunga. Okay. Giwacho nang'o? Nine menyalo tero nyakach to the next level. Anta nyalo, but chamo ok biyiena. Chamo ok biyieni? An ok atwar chamo. Ok idwar chamo? Ok atwar chamo. To donge odwa en ot achiel? Jokanyanam odwa ot achiel? Onge miriambo osekethowa. Ok emosetirowa. Ng'ato nyaka wajakre. Nyaka wajakre. Yienda gino jakre. Jakre. Jomoko dhi e gir ng'aticha. Ma in gin tutam ni to... Tutam? Tutam donge mana to national. Donge wan ge national gi local. Yes. Donge Ruto to wanyalo tere kurwa tero Ruto. Raila bende kadwa dhi to dhi adhi. Bedo wes serikal is just okay. Yes, it's okay. Donge en wane democracy. Ogoy ji gi loth. Wane democracy. Ki yie ni tutam, mana democracy. Democracy en popular.
ka wane ot ka to ji owacho ni bwana sani gino rumo ji odhi oko to wacho ni ji oting badgi ere ng'ama dwa dhi oko to ji ting'o badgi te we and kenda mama it's very true ni since wadonje serikal gik moko osebedo mabeyo that is mani yiego gine mano to gik mage mano gik mage giwacho pim na in bende dong giwacho Jagero dong imbi wi bedo ga gi jogi dong nyaka wach gimoro achiel ariyo adek yaw osekte ang'o mobedo maber okine to kipim na to dong gineno ineno nade donge Ruto yukore ng'a jamna kori winjo gik moko nyalo bedo nodhi maber gima ng'e nodhi maber since joluo nodonje sirkal ni there is peace joluo wacho ni wan be wasebaki dinde joka mama umbe bai kidi koro mano is a good thing na kalo kondele chalo Europe kondele chalo Europe donga dhi mwalo mambo leo ler ma titire but kina no gide apani na winjo ke wacho ni bedo manyata kande dak na dak nyawita dak nyawita paka maro bunga gi nyawita those years ki compare Kisumu gi the achievement mwasena no bino ka there is Kisumu was developed very well. The roads are better, the buildings are newer, things are going on, utende ogere dhonam kundegi gik moko rengo dongruok nitie. Compare the other counties for 7 counties inyalo keto Kisumu ka. Kisumu taki ingeni data maler mar counties gi onge. But kiwinjo gi ingeni ichalo ng'ama ne loka iwinjo gi gimalo. Gikuodhe nade. Kisumu ber lakini we need to do more. Wagol pesa eginene wagol pesa mang'eny administrative work gi institutional support mar the county mondo wakete development. Development machalo mage me feel. Donge kaka koro karwa ka ere factory maloso rech onge donge cho nowacho nwa ni cotton farm na hero cha biro dhi mbele maber kendo biro ket gik moko dongo malich miwuoro kaneno koro mago nyaka timre dala wa kuju nitie siany maduong' dwani mondo kete ponds to ji opur nikech nyaka kich ng'enye to wan gi lowo siany wakacha en lowo kochakore achaka malo nyaka mwalo koro gik mago tim lakini na dhi kamoro kaka wuon ayudo ka jaduong' nyong'o loso gik moko madongo mwalo piny mambo leo Lake Basin ka nyithindo somo technology kendo nyaka duogo mwalo ka malo ka iluongo nang'o kama no dhi iluongo nang'o gudumera Rotary. Nyithindo somo tek. Gima ng'eni gima erigo. Ichwado kone tichake pako kone. To donge gima ber to ber. Gima ber to ber. Gima ber. Mane amami ano ka ero siasa nikech siasa dwani mondo ilengri mana nyakon chiel. Ni ok inyal lengri kon jagi lengri kone. Ni nyaki en mana kama nyaka wang. Aha, we kura soma ne wote mabeno wan godo kande wan ka gi ilungo ni malaika wacho ni awuoro wach DCI. Madam President wacho ni Kereto Chalo Brigade. Chando ahinya. Nyaka walal negi. Malaki wacho ni Jagero wan bang'i gini dhi kaw. Mango yawono yukne gi jamna. Telo. Mukubwa. Vaise kaw. Ok nyange onyo tugo kodi. Kaeto wan gi ilungo ni Wera Morris wacho ni Musa Jagero ahero kipindi ne nyaka moro kelo ga studio ne nyathicha lido. Nyathicha lido. Mano Robi. Bobby Robata. Lich ma chalo kodes. Kaeto niso siwa ko chengo wacho ni baso moro gi chenro. Miwa manambaka matin kwa tieko angeni kore dwa lao gimoro matin kacha. Kore dwa lao gimoro. Siasa mana Robi gore mapeka kabisa. Siasa mana Robi mar gubernatorio. Utero nga. Kacha. To donge ge yuare. Babu Owino. To nitie Sakaja. Sakaja 2 term koso 1 term. Nitie bende. Nitie joma bende riadore kanyo dwani mondo kaw gik moko. Nitie joma mutini. Lakini yoksani okoneno mana Sakaja gi Babu. Woodluo. No ka Woodluo ne dhinade. Donge bodhi miye cheti. Tok nyako miye cheti. Ka kumiye tonge. To serikal ne chalo nade Nairobi. Mar Sakaja. Mar Sakaja. Government. Ruto tero unade malokani. Ruto. Nairobians are they happy kosege wacho na. Nairobi ini duong. Utingo ji mopogore. Nitie jo 1 term.
nitie jo tutam to nitie jomodak manie fence bende magi kia kuma gidhiye gikia kuma gidhiye gina kanyo to Nailot wano to dhi maber aro kamano maduong' ahinya koro mga jwang' wane koponi pok asomo message moro mapa nasomo gigi te kaponi nitiere message moro amanya koro mga jwang' mabende digo mero kandi mondo mi wasom to inyalo wacha kapok watiko ni koro mga jwang' nikech sa akaw thuolo makena mondo achaka mi wuod luo mondo omiwa wach mogik ponono ni gigi mabende nyalo nyiso kacha janeno mabende kono kete chenro ni kabisa. An gima nyalo wacho, thank you very much for hosting me. Ago erokamano ahinya kuom biro ka. Thank you. Studio maber en gima lich ahinya. Sani koro kinaka koro une koro Luo TV mineno Nyanza ka. Wane Luo TV mineno Nyanza ka. Nana nyaka Switzerland ga America. To benitie kata moro mar kisungu Luoland ka onge. En mana ma. Koro miyo ago erokamano ahinya. I want to ask people to follow this TV station. Thank you. Subscribe to the YouTube channel and make it a big thing because sani koro waru giju Luo. Mandaka koro wadwa influence gimora mora to wadonjo mana Onagi ka. Adundo Jaluo. Mang'eny mosebiro kwa wacho ke chuny Jaluo gi ma ok gin chuny Jaluo. Mai chuny Jaluo. Koro mane wach man go baba. Baba to nyiswa kendo nikech en gi chenro moro mabende kelo Kisumu ka. An gi chenro miluongo ni political headache. We are going to be discussing Ruto at 3. No seti mangonya ka no chaki. Koro ka in Kisumu ka tafadhali teach a beach. Saboro wachako Baraza Media Lab Lake Basin mwalo piny kacha one gi registration link manyalo dhi politicalheadache.co.ke to click on register to wabiro gi namba ni wabiro gi mail ni urwani mondo wawach ni siasa timore nang'o siasa tinde wacha ma ogoye ng'ato Sama wacho ni registration ng'ato nyalo penjo ni to idonje nade idonje nono gudo mera what I get 150 people koromo to walore kamano kodi bet chakre saa 8 nyaka midhiambo kanyo sama chieng' dhi ka Nyakiti midhiambo kanyo ba erokamano anoka Lisa Swima ko chengwacho ni Jagero Friday in ka ba san ka yes antie inyonori ogo usiasa kwa sego siasa to amodh pi pi modho nitie jamna bentie jamna tang'o dogere me wacho ni se yuko jamna jamna na yuko mande nyoro Jomobiro Friday wabiro yuko gimoro mpogore. Pi nitiere. Wayuk siasa. Ko kamano koro mga jwang' kauthol makende magonero kamano madonga nya kuom kete Chuny Onagi TV Adundo Jaluo chakran machaki nyaka gisanero kamano madonga nya kuom ote magi mbini rono studio kanyo koro mga jwang' podo medo mana kwa imende kete Chuny Onagi TV lower Facebook page mago Chuny Onagi TV TikTok Chuny Onagi TV YouTube Chuny Onagi TV agoro kamano donga nya picha mara medo godo kande Felix kachiel kod wendo mabende ni studio kanyo all the way from Norway Sherin Nyarkano en gi CBO ne moro kacha nyesa mane wacho organization mang'eny koni goe ko en kotimo gima correct ana wacho mana gima neno embo chwado MP ne ingeni nyalo wacho niya ni chieng' rieny ti wacho ng'ato ng'izi niya dhi tipo erokamano ne Nelson Mandela Okore Medusa machendo ne koro mga jwang' anoka Madam Prezo wacho ni Steve James donge Friday events do Rio Chuny Onagi and Jagero wapro kele wanyakele live wanyalo wuoyo an gima ng'eyo niya internet duong' kendo chalo nam ok dimodh kendi Okamano mane tacho ni Steve James nyakwanyore ni wan uritu masani